Papecha nonrono bende nyiso ni nitiere medruok e tiyo kod yedhe mamero ji ahinya to kiweyo mago mag osiptal magi ma bende koro nyaka rawere matindo donje ma bende koro kelo lokruok e kit kaka giparo. Nyiswa ni to ang'o ma dibed ni timore. Wira ni waneno ka nitiere sechegi ka oganda medo tiyo gi yedhe kendo kwan dhi malo mar jogo ma bende tiyo gi yedhe mamero ji e pacho ka. Erokamano Lydia. Mana kaka nitelo kiwacho cha, migawo mar NACADA ma en e migawo ma sirikal oyango mondo ochiw puonj gi arita e pinywa, nyicha ogolo report manotim itime bang' higni 5 ka 5. To ka an wang'iyo report no, en report monego bed ni ji duto kaka jo Kenya kata mana oganda mar onagi onego bed ni koro ng'eye kendo ng'eyo ni to wachomo kanye. Report no nyicha okelo buok malich ka nyicha owacho ni mana kaka ni wacho cha ni higa matin mogik ma nyathi kata mana rawera oseng'eyo weche mag yedhe mamero ji en higni 6. King'iyo gi report manogol higni 5 mokalo, ne en higni 10, 10, 11. Omiyo king'iyo gi kuma koro wachope ni, namba ni olwar. Higni 6 en nyathi ma ja grade 1. Gimoro kendo mane chak mondo waket e pachwa en ni ka wang'iyo rowere higni 15 nyaka 24, magi rowere mapod nie sikunde, upper primary, secondary kata mana gi sikunde mag tiegruok. Magi rowere mapod manyo ngimagi. Nonro ni nyiso yango ni atamalo 13, ma en achiel kuom nyithindo 11 ma osechako tiyo gi yedhe mamero ji. Omiyo ma en gima onego bed ni makowa gi buok wan kaka joma dongo manigi tich kata gi ting' mar rito nyithindo e alwora marwa, nikech nyithindo gi ema kiny. To mana kaka nipenjo cha, ang'o ma diket mondo nyithindo gi odonje timbe machalo kamae? E rowerewa e alwora marwa, nitie gik ma sani koro waluongo ni risk factors. Magi gik maketo nyathi e thuolo kata mana okete e risk kata mana chenro monyalo yudo godo nafas mondo odonje gik ma kamae. Mokwongo kendo maduong' en age of first use kata gimidendo ni age of onset. Mae en umri matin mogik ma rawera kata mana nyathi kuongo rome kata bilo yedhe kata gik mamero ji ni. Nonro yango ni nyathi machako tiyo gi gigi kata mabilo gigi e higa matin mogik, thuolo mare mar bedo tiyo gi gigi e ngimane te bedo malo. Emomiyo wawacho ni ber mondo waduok kata waket mikakati manyalo miyo nyathi kik rom gi gini e alwora mare kata mana e ngima mare. Nikech kiwinjo ni higni 6, mano ing'e ni nyathi ma koro en gi thuolo mar tiyo gi yedhe gi muda mang'eny kabisa. Mar ariyo, gimomiyo age of onset no en gima nyaka koro wang'i mogik, en ni ichak ing'iyo ni to level mar nyathi, kaka wang'eyo nyithindo gi develop e stage ka stage. Kaka pod otin no, pod ok ong'eyo gik mang'eny, rieko ne pod ni piny, kendo en nyathi mayot mondo ng'ato owuondi. Omiyo ok onyal ng'ado rieko en owuon ni otim ma kata ok otim ma. Machielo en gima iluongo ni family setup. Kitimo Lydia, kinyalo wuotho e alwora kaka wan watiyo gi nyithindo e buombegi kata mana e gwenge ma kaluo koni, to nyithindo biro koni ni kuma nokwongo nene kong'o kata kuma nokwongo bile kong'o nene ot. Mano mane baba oweyo, kata mane mama odiyo e fridge, kata mane sama ne giwuok oko e sherehe moro to noting'. Mae kuma nyathi kuongo interact gi kong'o. Omiyo seche ma itimo kama, to kata king'iyo udewa matindo wagero gi, iyudo ka samoro nitie nyaka ot migero nyaka gi ba iye kacha. In sama idhi tich, ikia ka nyathi biro donjo ma biro yudo thuolo mondo obil gima kamae. Nyithindo bende nyisowa ni samoro kong'o ma ioro gi kod jonyuol mag gi. Sama ineno iore gi chupa cha mar pi, to min apima kosepimone, ouso matin, kata samoro glese mosetigogo gibilo. Omiyo mae gima kizungu dendo ni caregivers substance use. Gima ong'eyo ni nyithindo gineno jonyuol kaka role model, kata jogo monego bed ni giluoro, gihero kendo ging'iyo tabia margi. Omiyo ka nyathi oneno gima baba timo kendo gima mama timo, to owacho ni mae gima kare kendo mae gima osir. Omiyo iyudo ka janyuol owito thuolo mare mar keto chik kata mana gima iluongo ni moral responsibility. Nikech koro kata ka wang' inyise, To gima ok inyal, ok onyal understand ni to ka in gini in titiyo godo, ere kaka gini dang' bed gima rach. Mar ariyo be wachak wanyalo wacho en lack of kata mana parental neglect, kata mana lack of adequate guardianship. Mae koso mwelekeo kata mana onge mar jonyuol. Samoro en gima notimore ni samoro janyuol achiel nowito ngimane, kata mana samoro jonyuol gi duto nowito ngimagi. Omiyo iyudo ka samoro nyithindo onge gi ng'at manyalo puonje wach monyalo, samoro ka mama nodong' kende kata samoro baba nodong' kende. Koro iyudo ka janyuol achiel modong' ni responsibility dok kuome matin, kendo ok onyal kata yudo thuolo mar puonjo weche mang'eny. To kendo nitie kata jonyuol manitie, tiyudo nikech wach mar dhi manyo rak kata mana tich, iyudo ka samoro nitie jonyuol manie buore Nairobi, nyithindo nie gweng', kata samoro en janyuol matiyo mabor kata mana oko mar pinywa kae. Koro iyudo ka nyathi pod dong' gi janyuol achiel. Muda moro ma dinoyude puonj kuom janyuol mare, owito, omiyo odongo. Ang'o momiyo mae rach? Sama thuolono oyudore kuom rawera kata mana ng'ama tin, to ing'e ni en to pod en gi penjo. Nyithindo gin jok ma, gin jok ma puonjore, gidwaro ng'eyo, gin curious. Omiyo nafas ma thuolo ma obetni, iyudo ka osiepene ma bro donjo, kata mana gima iluongo ni peer pressure. Obro penjo osiepene, obro penjo rowere jowetene, to bro miye puonj manie oko kacha. Machielo nyalo bedo gi, wanyalo wacho ni lack of social attachment. Samoro nyathini en gi familia, to samoro jonyuol gi mana kanowacho cha, gin jonyuol machiegni kod nyathi, kata en nyathi maonge osiepe monyalo bet godo. Koro iyudo ka nyathi obedo ng'ama chalo ng'ama obedo abandon. Omiyo magi factors manyalo keto nyathi e yor machalo kamano. Waluongo magi ni the three big R's. Mano gin the three big risks. Mano mokwongo en early age of onset, mar ariyo en family setup, to mar adek en lack of social attachment. Wanyalo wuoyo bende e genetic makeup. Ma en kaka dendi, kaka ilosori, kaluwo gi familia mari. Sasa midhi e thieth, iyudo ka daktari penji ni to tuo ma in go ni en e familia maru. Omiyo shida mar jogo ma tiyo gi kong'o kata mana mer malich miluongo ni addiction en tuo, kendo science oseyange ni en tuo. Omiyo iyudo ka samoro ka ne nitie familia, to iyudo ka nyathi ma e familia ma kamano, chances mage kata thuolo mage mag tuo no make bedo mothulore gi malo. Omiyo ber mondo ka wan kwa e familia machalo kamano, to ber mondo wang'e ni koro gini en gima ne ni anyuola marwa. Omiyo jogo matindo ma piny, ma wanyalo keto mikakati ma wanyalo konogi godo. To mar achielo be kendo gin environmental factors. Magi koro gin gik maonge control mar nyathi. Wanyalo wuoye poverty kata mana dhier. Iyudo ka sama ot, iyudo ka yuto ni piny, iyudo ka jonyuol samoro bedo gi stress, to tero gi e gik mamero ji gi. Machielo en ni poverty kata dhier nyalo keto thuolo mar nyathi donjo e tich kapod otin, kata gima iluongo ni early child labor. Ma en nyathi miyudo ka samoro kodak e tie nam to gilupo, samoro kata nyathi dhi goyo tong'o, samoro nyathi we skul dhi tiyo e ot kumoro, kata mana e bar bende indiko nyithindo gi, kata mana e otende. Omiyo sama nyathi be chako yudo pesane moro matin, ok ong'eyo ni obro time nade, omiyo miyo onyalo donjo e ahola mondo ochak tiyo gi gigi. Mar ariyo, seche ma en kurogo, be oromo gi jok manyalo keto e puonj machalo kamago. Papecha winjo Nitie moko kiwacho. machalo koro kamano. Dhi adhiya mbele matin. Factors moko be nitie machalo kaka gi samoro gender. Wawach ni samoro nyithindo, kaka nitie nyithindo machuo gi nyithindo manyiri. Iyudo ka samoro bedo nyathi madichuo medo thuolo kata mana thuolo mar chances mag nyathi chako tiyo gi gik machalo kamago, nikech king'iyo gik ma community oseketo ni joma chuo timo kama, joma tuo kosetieko tich to timo kamae. Mago be gin gik mamoko ma be nyalo keto nyathi at risk mondo ochak odonje gik machalo to mo machalo mogik en kaka peer pressure. Peer pressure en aola. Mae gin gik ma osiepe wacho. Mana kaka nang'isi ni nyathi kobedo gi thuolo ma onge ng'at manyalo miye puonj koa kuom joma dongo, jopuonj, jotend kanisa kata jonyuol, tiyudo ka koro peer pressure cha ema bedo duol maduong' e ngimane. Nikech en be odwa nobed gosiepe, odwa nobed obed nong'ere, kata be obed ni ji winjre kode, onyalo bedo gi thuolo mar donjo e weche machalo kamagi. Omiyo magi ka wariwo wate, to wawacho ni magi gik miluongo ni risk factors, manyalo keto thuolo kata mana keto nyathi e risk mondo oti gi yedhe mamero ji gi. Erokamano Papecho, winjo bende kiwacho ni